makawuono Joshua Nyamori edo kiyo bedo makare kata bang' chiro ka bedo makare kata kamano kabonyo Kanyagwal wach ne achiel ma en gi kuonde timo nonro mathoth kopogore kata kuom pidho rech mantiere karka kako dhi logo chenro gi duto iselose wiye kaka nyalo mede wiye kanyo ntiere wach mara ber tudruok makare ka wuok e boma maduong' kadhi kaluo kochomo nyaka e boda mano mar Malaba bero gachreru mano mar SGR ikin mamoko bende mantiere dongruoge mabiro kaluo blue economy ka yuto mag nembe nokete kache mise mar wach kata thor wach ma en nembewa mwanduwa no wach kata ni our waters our wealth wacho ni maji yetu thamani yetu kendo kama ntiere karkacha eni gimoro madhi ywa weche mathoth ahinya mantiere kendo wacho ni counties makaluo nen kine makare mar lose blue economy kopogore gi mago mantie kadho wath na mchumbi e thuolo moyudo sani bende nembewa nyalo kelnwa yuto mwanyalo rango setho wacho kacha nen gi tekre mar golo mwandu mathoth ahinya to bende wasechope potential machalo kamano maneno ne dieri nembewa diro uchumi maro makaluo kaka chai nyalo bero ni tayo jogi mantiere alwora maga Kericho Bomet e kin counties mamoko mabende nigi gino maigene mane kama nyaka waduoke nam Nam Lolwe ne nam mane kawatindo ne wayude chiemo moromo tingeni rech mang'eny tindo lal okay wan kane watindo ne waja chamo ningu ne waja chamo koko ne waja chamo sire ne waja chamo ginene odadho kene bi sejam bi chame rech miluongo no dadho rech motimo mo okay to over time nikech overfishing pollution most of the lake to gi other factors kaka hyacinth the Lake Victoria sebedo ka en nam machalo ka nam matho okay so the investment mineno ka President William Ruto o focus ni mondo kel thurwagi especially ma connected gi blue economy bro chiro namni okay bro chiro namni mondo one ka bonyo Kanyagwal cha ko tim research manyalo konyo lake then wanyalo bedo ni wa intervene e weche mag lake e yore matimang'oa moluwore gi research but then at the same time the fact ni wabro pidho nyithi rech kanyo minyalo puke nam mondo ware stock the nam one of the biggest problem ni wase overfish kane watindo dalo moko ni kochopo dwe mar 8 tiloro nam iloro nam mondo recho nyuolre mondo recho dongi to tini ngeni wa maka rech ma recho dok mapiny so kwa restock rech mondo recho bed ni jothurwa nyayudo chiemo ingeni one of the biggest problem mon gothurwa no wach no ganda maluo ne gin joma riek to gimomiyo ni wach ne gin joma riek ne nikech ne gichamo rech kech rech nigi gimiluongo no omega 3 ma is very important for brain ewo mi wacho gani nyal kichamo rech to nyakicham nyaka winji engine mar rech nyakicham nyaka obungo mar rech kech kanyo omega 3 be concentrated to apart from yudo chiemo over time jowa ineno ka part of the reason we are even going down which mag somo and so on and so forth and nikech okwami jowa balanced diet and one of the areas magilak en wach ma protein mane rech mane miyowa gi nutrients mane wuok e rech so the revival of the lake under the blue economy we believe ni with time you wabro do chiemo moromo apart from chiemo wabro bedo ni wan gi rech moromo mwanyalo loko okay wanyalo loko ei Kenya ka but apart from Kenya ka wanyalo loko mondo water loka it is quite saddening ni one kako ganda ma produce rech ni Kisumo ji nyalo bedo ni chamo rech mani wacho ni rech moko ne a China kabiro Kisumo I am happy ni gigo sirikal no stop and we produce rech wa mainam we produce rech wa mag ponds mondo wa make sure ni pod wa miyo ji tilapia mamit ma Lake Victoria manager aero chimoro ne an Washington DC to otera kamoro ni Kiswahili village
to nyisa ni mondo wayier rech. Rech ni e pond minene kio. Na yiero rech to kana atemo chamo rech no. Rech onge taste kata matin. Okay? So rech ma on go Lake Victoria ni ok en rech minyalo yudo anywhere in the world. So adona kwa jowa ni mae ni gold marwa. Mana kaka ogendini moko ni kuonde manitie gold. Lake Victoria ni rech mar tilapia, rech mar ningu, rech mar mumi, rech mar odadho, and so on. Whatever we can. So this is the time we go revive the county government or tigi youth groups, the women groups. Mondo wane what we can do within the lake and just outside the lake. I always also tell people, the lakefront is a big potential. I compare Kisumu to city mon I visited ni Barcelona. Barcelona can I visit Barcelona 2004? Means on any day in the summer, it is 6 million tourists in the street. Sani gijalobero ni gichopo kata 50 million. To gimomi tourists go ni kanyo. Any Barcelona during summer nigi environment machalo weather machalo mar Kisumu maliet. To the only thing and nigi long days, so that utino donjo very late. But nam the sea margi seashore margi chalamana do Lake Victoria. But magiloso tende magiloso kiosk ne majebode magiketo joma jonyatiti gi mago nyatiti e bath nam to jichulo gi pesa and you know jomatimo theater and puppeteers and so on and so forth, so that kidhi Barcelona gi pesa to gi make sure no iwuok kitiko pesa ni te. So we revive the tourism man Lake Victoria. Kane watindo ne nitie Nyakech, the Impalas. Ne baya dir town kacha aoyae. Tourists ne biro miyudo ka tourists biro gi vans gichunge ndara ka gineno ka Nyakech chikore ndara. Ka gia kanyo to gidhi e nam, gidhi neno kaka dho nam chal. Kwanyalo timo mano, then a number of youth masani is involved in security because of gionge teach to gidwaro chiemo gi will be very busy ka giyudo gik magitimo kuonde ka. And imagine ni wachako waloso dho nam active chakre seaport nyaka mwalo mooro. What is it that we cannot do? Yuto magnembe mano kama gintiere kanchiel Seth